program mar Kenya Red Cross like iwaluongo ni livelihood. Tieni kama sireno sirumo. Ere kaka ng'ano nyalo chako ngimane. Kwa ng'iyo kaka jopur ka chiwo ranyisi mokwongo en ni wang'eyo ni oula no dhi nyaka gi dhok donge. Moko dhi nyaka gi pur ma ji opuro. To koro bang' oula ni ere kaka jogo nyalo chako ngima ma fresh. Ere kaka ginyalo restart their livelihood. Koro nitie program moko mag livelihood ensuring that one gi restoration to wachako ngima ne jogo mane gino omako. Mane kama gintiere ikono ka uno bende gazette mar The Standard waneno ka kwa bedo kod food crisis Bangkok ka chiemo puothe bende oluoki oywero dhi kuonde mopogore kopogore kata gi chenro mamoko ma nitiere mag reso oganda chenro mag pogo chiemo kod mwandu mamoko utimo geyo machal nade ne oganda duto kama untiere utiyo kod county to nyaka sani yangore nitie kata counties moko makidika chief e gweng kidika chief ni bende oula oketho odi imbende oula odonje odi ikoni ni oyo indongi ne ot ma permanent jok modak e ute ma mantiere piny ema kore konyo kuonde